Ka wadhi nyime bende ni riwruogno ero mochung' kende mano ero mar Happy Life kaachiel kod mano mar United Destiny Shapers bende odiochieng' ma kawuono otimo nyasi mar jiwo oganda mondo odhi nyime kod keto ler e alwora ma gidakie. Nyasi ma kamaendi obagi e kar dak ma Nyalenda mayudore e boma ma Kisumu. Migosi Samson Owino mane oloso e lo riwruok mar Happy Life oyango ni gin kod chenro midendo ni Miya Ywecha ma bende jiwo oganda kendo puonjogi kaka ginyalo loso gik mamoko ma ginyalo tiyo godo kokalo kuom taka mawuok e udi. Komachielo, Peter Odero mar riwruok mar United Destiny Shapers to oyango ni riwruogno ero puonjo oganda kaka ginyalo loso puothe matindo kokalo kuom taka mago eko mag plastik, gino ma osekelo ne oganda mathoth yorno ero ma ginyalo yudo godo chiemo ka gitiyo kod nafas bende matin. En achiel kuom riwruoge moloso consortium miluongo ni Zero Waste Consortium. Wantiere kod United Destiny Shapers CBO mar Nyalenda, wantie kod Kisumu Progressive Youth, wantiere kod Kibuye Waste Management. Riwruoge ang'wen gi endi ochako campaign miluongo ni Zero Waste. Zero Waste en campaign ma chalo kaka movement ma dwa organize community e weche mek alwora margi kod ler. Campaign mwatimo ni iluonge ni miya ywech kata zero waste. Miya ywech en kaka waduto wang'eyo ni ywech en gima nyiso ni kanyo en kama ler kata idwa keto ler kamoro. Koro campaign mwatimo ni endi en mar mondo jowa ong'e ni gigo mawuok e udi wanyalo tiyogo e weche mopogore opogore. Nyiso ni gik moko modong' e udi, obed chupa, obed chiemo modong', obed kalatas, nitiere kaka inyalo ti kode kendo mondo okonywa e wach mar geng'o taka mabet mang'eny e alwora ma wantiere. Wayudo sir mathin kowuok kuom riwruok miluongo ni Purpose Global, en ema okonyowa e weche mek campaign ma koro wadhigo mbele kani. Campaign mwadhigo mbele kani ok orumo odiochieng' ma kawuono, en campaign madwa dhi e alwora ma wantiere kaka Obunga, Manyata kod Nyalenda. Kendo celebration ma kawuono wanyalo wacho ni okelo migepe mopogore opogore, okelo oganda mag migepe ma osebedo ka wuotho kanyakla kuom kinde mang'eny mondo gitim dwaro machalo kama. Achiel kuom gigo machalo kaka gik ma kawuono watimo gin nyiso gigo ma wasebedo kwatimo mamiyo wanyalo wacho ni waduoko weche mag chido mar alwora piny. Ka wawacho ni zero waste, seche moko wanyalo paro ni en tich ng'ato achiel kata tich ji ariyo, lakini wang'iyo ni wa reach community odiochieng' ma kawuono mondo wanyis ng'ato ka ng'ato ni nitie gigo monego bed ni ng'ato ka ng'ato timo e kiwango mowinjore mondo waduok chien chido mar alworawa e weche mopogore opogore. Koro odiochieng' ma kawuono wagone erokamano ogenda maduong' mobedo ka komakre gi United Destiny Shapers CBO, Kibuye Waste Managers, wan gi Happy Life, wan gi Youth Alive. Koro migepe gi osebedo ka wuotho gi migawo miluongo ni Purpose mosebedo ka support gigo mopogore opogore. Kwang'iyo gik matimre ka waneno ka nitie performing art mwasebedo kwatimo manyiso gigo manyalo jiwo weche mag duoko chien weche mag chido mar alwora.